Amose ni misa wanyakwaramogi en kinde makare kendo marome chenro mar twak e weche manyien, chenro makende mamiwa thuolo mar twak e weche mag siasa, weche mag dongruok, weche mag pur, weche mag somo kaka jokanyanam. Marwake chenro ni nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wan kod mor ahinya mar bedo kod migosi Joseph Ndonji ma en MCA ma Umoja 2 de kar od bura ma Embakasi West, kendo ma jakom MCAs ma joluo mayudore e county ma Nairobi, kendo en MCA kende mar ODM e kar od bura ma Embakasi West. Migosi Joseph Ndonji machiegni e Lolwe TV. Omor sana mar kawo thuolo mari kendo ditwa kod Nyakwaramogi. Amor. Koro wadhi chako twak kod chenro magi mag dongruok e kar Alensi kata Umoja 2 ward mayudore e kar od bura ma Embakasi West. Inyalo nyiso Nyakwaramogi maneni sani in kaka MCA ma Umoja 2 ward, chenro magi mag dongruok ma isetimo ne jogo ombulu ma Umoja 2 ward? Atimo erokamano kuom luonga kae. Asetimo mang'eny ni jo Umoja 2 ward. Mokwongo kanene wadonjo ne nachako kod street lighting. Street lighting is 90% done. Adong mnag 10%. Only 2 courts ema pod ok oyudo street lighting. The second one nene en sewer line ma zone 8. Zone 8 ne onge sewer line ma nyalo ting'o gini nikech originally ne en gin ute mapiny to koro jigero story houses, gorofe. Koro sewer line no ne tin to nena manage loso sewer line no makoro at least onge wach moro nitie sewer bus gik bilago. Mar adek en schools ma asetemo. Ng'en kini county itemo nyaka ng'iyo gik mani national government manyalo konyo skunde ni. Koro na search from the national government pese moko makoro wanyalo replace go asbestos. Nikech ng'en asbestos tinde en cancerous, idwaro mondo ogol gi e skunde. At least na succeed skunde 2, but the other 5 and kod skunde 5 mag primary. The other 3 be watemo. Asetemo ma konyo youth groups. Ma youth groups go miyo gi tangi. Kaka wach ni youth groups 10 masemiyo tangi mani Umoja 2. Magi tangi mag pi ma gitimogo gik moko kaka kawo gik moko nitie ma uso pi. Kamano nitie gik moko kaka sani agero subtar ma I would say 70% complete. So in 2 months time it should be working. Higni 4 gi asechiwo bursary ma worth 14 million ma ose benefit nyithindo 2,800. Nitie medical camp natimo the second year mano thiedho ji over 1,000. The medical camp no nitie kata kaka ane MCA ma ja ODM, nitie kaka nene MP no kwa winjrego mokwongo to ne waduogo bang'e gachiel mondo nikech nang'iyo ni koro kwanwang' gik moko from the national government nikech gi trickle down through MCA, gibiro through MP ka gibiro MCA. Koro Umoja 2 nok yudga. Ne wabet piny kod jo Umoja 2 ma wawacho na mondo kik wamis gigi nyaka wabed piny gi ng'ani wawuo kode agree gik monya timono nikech wan be wan gi stake. Mane wabet kode piny
en ja Jubilee to wabet kod piny wanyise na koro mondo walao ibe operate kane maber nyaka itimnwa achiel ariyo nikech kaka itimon wards mag jo Jubilee go wan be nyaka itimnwa magini no bear fruits nikech wan kod cabros mosetimo adek nikech that cooperation nitie lab mogero i secondary school mon Peter Kibukosia aito kod fencing ma primary school achiel ni Unity mago timna nikech cooperation ma wan go kode but siasa to wapogre nikech en mrengo cha ta ane moroni iwinjo koro mano kata koluonga kata development nyocho luonga development ma bazari kare to anyisa ji clearly na biro nikech wach bazari ni en part of development lakini an to kara en ODM kochopo saa ng'wech to koro waboringo mopogre kode nikech en lean towards UDA to anani ODM lakini tiche makelo wakanyakla koro bang' mano nitie boreholes ma ase kunyaria achiel Tumaini primary achiel Kifaru primary Tumaini oserumo Kifaru nentie problems matin ga contractor but wase iron out odoke ground then mago masetimo koro mapod an go i pipeline within this 1 year kapok idhiyo mechano timo mheshimiwa mani setimo tich maler sana I have to admit mano tich remarkable sana kanyalo neno gigo ma isetimo basari misechiwo keto street lights ward mari to ma pesa madhi wards to MCAs mamoko wacho ni thin into magi timo nadi kod pesa matin magi miyudono ing'e ni kisebedo jatelo to nyaka ing'e kaka inyalo timo tije moko anyisi na adhiga kata i sirkal maduong' national government tang'iyo kaka onyalo konya ineno nitie kaka pesa mawacho ni nwagolo ni jogi ogolo go asbestos na golo e national government mano koro rieko mari manyakiti gi rieko kaka jatelo mondo ne ni nyalo timo ang'o mondo develop kari at the end of the day jakura ma kawaida ng'iyo mna development mitimo ok source mo ae development and development ai national government kati county government pod and development nitie kata lam maloso from wawuoyo kod jokura gibro loso na lam kanyo mano is not the county government mano onge county government but gi kaka jatelo in gi thuolo mar dhi mondo manyo ni jogi ma poni BBI odhon sani pod ni court of appeal mwarito verdict mare iparo ni kam pesa matin miyudoni emitiyogo itimogo dongruok mang'eny kama poni ne chwal pok mar omenda mimiyo wards kod counties nyaka yata malo 15 dong nitie mang'eny mokalo mano nyalo bedo maber ndi to wan gi hope ne BBI biro kalo nikech ineno kokil mo kinde mag mochung'nwa gino kinde mabende tek ji morengo gini wan kod Otienda Molo presentation gi cha nomorowa kabisa to aparo ni judges go be biro timo justice nikech ka pesa duogo piny sani an gi matin ni ema timo go magi to kopo no duogo maber 15% no to aparo ni development biro bedo maber moloyo Nyakoromogi TWAK achiel kachiel kod migosi Joseph Ndonji ma en MCA ma Umoja 2 ward e kar od bura ma Embakasi West mana ka selero ni ma en MCA kende mar ODM e kar od bura ma Embakasi West kendo en jakom MCAs ma joluo ma yudore e county ma Nairobi
Migosi Joseph Ndonji iseleronwa gigo ma isetimo e bwo telo mari. Bende nitiere chenro moko ma pok itimo lakini kod dwaro mar timogi e okang' mabiro? An kod nitie projects adek madwana tim kapok tam na orumo. Kapok achako, kapok wadhi e yiero mondo kwa ombulu kendo. Yes. Nitie part moro moka wacho ni asegora ni low ma social hall maduoko. Sani social hall wadwa gero. Kama gere subtal ni bende wabatli court matiyo gi pesa na e court ma wayudo. But kora gero sultan county kanyo. Aito nitie achiel ma en Tena grounds ma pod wan e court. But hopefully aparo ni wabro gin. Koro bang' mano gik madwa timo sani en projects adek ma wacho ni ilo ma social hall manyocha duoko no adwa na gerie social hall. Social hall mar jo Umoja tu. Bo miyo youth nuango kama gitime mazoezi. Igere hall kod ICT hub makoro ginyalo timo gik moko. Itiyo kod technology. Lony mar technology. Aito nitie kamoro mabende adwa gere vocational training. Nikech ingen sani most of these TVET colleges not lock universities. Kori nuango ni jo middle class gionge kama terie nyithindo. Iko kinyala afford gini. Koro adwa gero vocational training moro manyalo offer this technical training. Aito kod adwa na med tamak achiel. Sasa ani asetimo tamak matena. Koro adwa na tim inakowuok sango kaluoro kadina na buto. Aparon katima adekgo to bende bro bet natiya jo Umoja to. Kinyalo gauge yourself out of 10. Inyalo miri max adi out of 10 kuom gigo misetimo e okang' mari mokwongo ka MCA ma Umoja 2 wards. Aparo ni ka gauge myself damira aboro. 8 out of 10. Mano A-. Kopo nuwa kete grades. To okay, anyalo penjo ang'o momiyo nikech ni MCA kende mar ODM e kar od bura ma Embakasi West modong gin MCAs mag Jubilee kod duond buche mamoko. Ang'o momiyo jo Embakasi, ang'o momiyo jo Umoja 2 ward ne oyie mar yieri ka MCA kende mar ODM e kar od bura ma Embakasi West? En lure kod kaka itiyo kod kaka leadership quality magi. Emomiyo nene gi yiera kod campaign managoyo Magalamoro. Igoyo Namoyech. Campaign ago Magalamoro makoro kata gin be ne nyaka gimiya ja ODM. To gima dawachni en Umoja tu en kar ODM to sani wapango kao kata Umoja wang. Kata constituency no be I believe no wanyalo ga kao. I believe no wanyalo ga kawe mabe warita weche BBI gi kopo no de maber to bende nyalo kata chikra malo mondo wane ka bang' timo chenro mag dongruok maber kama. Bende pod idhi chung yiero modung mabiro koseng'iyo kom moro mopogre kod kom mar MCA ma Umoja tu? Kuom sani kaka gik moko chung. Yes. Kaka gik moko chung sani anyalo dok e komane. To kopo ni gik moko lokre to bende anyalo laro kom mamalo. Gin gik mage ma dhi lokre? Ka BBI okalo to koro ingen BBI bo biro kod those medo constituencies. Komed ta gima mona chungo kana. But made to time frame mara delimitation of boundaries di kamarumo. All that wabro determine ka wachopo kanyo. Nikech ka time no nitie ma ka en 1 year ko gi accept ni nyalo lok. To kolok ta chung. Kolok to poda donga. Migosi Joseph Ndonji okin mana MCA mar ODM
achiel kende kar od bura ma Embakasi West. To bende in e jakom MCS ma joluo county ma Nairobi. To kendo ane chairman ma ODM e Embakasi West. Chairman mar ODM e Embakasi West. Magi telo madongo. En ang'o mane jo ODM kod MCS ma Nairobi oneno kuomi omiyo giyieri ka jakom mar MCS ma joluo ma ok e Nairobi County ka achiel kod bedo jakom ODM e Embakasi West? Aparo en a service maber to the people gi wuoyo gi ji. Aito kod knowledge be mano. Koro ne ginena jaduong' ni ema mikom. Jaduong' ni mane wamikom. Lakini e yiero mokalo ODM ne okoyudo kombe mathoth mag od bura e county ma Nairobi. Iparo ang'o momiyo ODM ne okoyudo kombe mathoth mag kom od bura kata MPs e Nairobi e yiero maduong' mokalo? Ing'eyo ne nitie wach mar jo coalition. Inuang'o ODM ochungo ng'ato to ODM ochungo ng'ato to Wiper be ochungo ng'ato, aito kod Ford Kenya ochungo ng'ato kata ANC. Koro inuang'o ni jogi ne pogo kura nikech county government mokwongo ODM ne en majority. To koro sani wan minority nikech ne wachungo ji. Each party ma coalition ne chungo ng'ato. ODM ochungo, Wiper ochungo, ANC ochungo, Ford Kenya ochungo. Koro inuang'o ni wapogo kura. But I believe ni this time wabro time differently. Wabro time mopogre nikech wang'en kata kwa dhi e coalition wanyalo dhi kata gi Jubilee kende. Koro ka jo UDA ka ochungo ng'atgi to wan wachungo ng'atwa, definitely wadhi bedo majority. Ma inyalo singo ne nyakwara mogini e yiero maduong' mabiro ODM dhi yudo kombe mathoth e county ma Nairobi? Yiero mabiro ODM dhi yudo MCAs mathoth, wadhi bedo majority. Nikech inuang'o ka kuonde moko mane kuonde moko manok wadhiye maber bende waseneno. Koro sani bende party ng'iyo kuonde man mistakes ne nitie mane ji ochungo ji mang'eny. Ok wabi chako nuoyo gima ne watimo cha. Sani wabo bedo majority. Mano e kana shwayo. Nyakwara mogi mana kisewinje na ukalos kod ng'ato kalo ka aloso kod MCA ma Umoja 2 ward ma bende en jakom MCAs ma joluo e Nairobi County ka achiel kod jakom ODM kar od bura ma Embakasi West. Bende en MCA kende mar ODM e kar od bura ma Embakasi West. Kawadhi e national politics mheshimiwa. Odiochieng' manyoro Jalup Ker William Ruto ne otam dhi e piny libamba ma Uganda kendo nyo odine paw ndeke ma Wilson Airport kuom thuolo maromo seche 5 nikech ne okoyudo clearance kuom head of public service. Jolony weche mag siasa osewacho ni magi gin impunity, onge chik mawacho ni Jalup Ker kadwa dhi e piny maoko nyaka yud clearance kuom head of public service. In kaka jatelo kendo MCA ma Nairobi kendo ng'ano mong'e weche mag siasa kod telo, iparo nen ranyisi maber, nen picha maber matamo Jalup Ker William Ruto dhi e piny Uganda? Okanyal wacho nan go authority ma wuoye wi mano. But kaka state officers kata an kadwa dhi oko to nyaka nwang' clearance. Koro okang'e motive moro momiyo no bedo no tame, but state ni kod reasons mage. Seche moko states nigi intelligence moko magine maging'eyo. Koro okadwa comment mana ahinya. Gimomiyo apenji kama mheshimiwa nikech an bende kadwa dhi oko to abedo cleared. To ka find ga offense man. Yeah, definitely okin kod authority malosi okwang'eyo gimomiyo nye piny owacho tamo Jalup Ker dhi e piny Uganda, but gimomiyo apenjo kamae ok en first time. E kinde mokalo ne waneno ka
okil kamalo ka Miguna bende ne obedo mistreated kamano. Iparo ni magi gin impunity? Okadwa wuoye mana ahinya. Yes. Okadwa wuoye mana ahinya. An state officer to kadwa dhi to an nyaka bed clear. Akia kaka mar deputy president timre mago positions mamalo. Okay, adhi weyo ka awegi kanyo. Koro wadhi twak ewi riwruok mar NASA machal ka gima osekethre kata gima osetho. E juma mokalo jagoro mar duong' mar ODM okil kamalo ka Edwin Sifuna ne olando ni ODM ne owuok ayanga riwruok mar NASA bang' romo kod George kanyo mag National Executive Committee. Kendo director mara adhi kwayo director mara mondo oketnwa clip kama jagoro mar ODM Edwin Sifuna ne olando wuok mar ODM riwruok mar NASA. Was somehow a vindication of their long-running grievance, and that the same was made in a desperate attempt to keep them in the coalition. Nothing could be further from the truth. We still hold that NASA is the past. To further demonstrate this point, the National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. The NEC has further deliberated on the future of the party and its need to make new friends. We intend to embark on a program to build new partnerships and extend the ongoing talks with our potential partners to the grassroots. To this end, regional meetings and engagements have been planned with like-minded parties, and the schedule for this will be shared in due course. That is the end of the statement, and we will take questions from you. Mana kaka iwinje ka Sifuna wacho ni giwuok e riwruok mar NASA kendo madhi migi thuolo mar loso riwruok manyien mar siasa kod duond buche mamoko. Un ka ODM ama in ka jakanyo mar ODM iparo ne en paro maber mondo ODM owuog e riwruok mar NASA? Ingen ODM nitie NEC ema make decisions. To ka NEC ose make decision, one bound to that decision. Nikech NEC oting'o yawuoyi ma bende obaro buk malong'o mong'e gima kuma party ochimo. Koro aneno ni NEC ne ni kare kuom make that decision. Nikech ing'eni bende kata ka ji moko wacho to ODM bende emoting'o jogi. Moko be gin luggages mo wating'a. Gima Koro ODM kadwa forge ahead, en gi thuolo matimo kamano omanyo new alliances. NEC oseamua jakom ni gi thuolo matimo mano. gima ne kelo chich en ni ODM ne owuok e riwruok mar NASA ndalo achiel kende tokie pogre omenda mar political parties funds kod duond buche mag ANC Wiper kod Ford Kenya. Ang' momiyo ne gitimo mambang' miyo jogi omenda. Ne dak gitime gini chon. Iwinjo kaka jagoro ma party Sifuna nowacho ni nitie chike ma wacho ni ng'ano mo qualify yudo pes cham. Nyaka ibed kod a certain number of MPs, nyaka ibed kod a certain number of governors, nyaka ibed kod a certain number. All these parties mago kokogi onge mo qualify. Nikech nyaka ibed kod 20 MPs. ANC nigi 20 MPs onge go. Wiper nigi 20 MPs onge go. Ford Kenya nigi 20 MPs onge go. Nyaka ibed kod a certain number of senators. 3 governors. Kod 3 governors. Senator Watangula enena senator bendo se benefit nenen kata minority leader at one time ten kata chiel. So aneno ni gibeda satisfied gi kaka gine osebedo. Sani ji ng'iyo mbele wa craft new alliances wadhi mbele. To bende gin be pod ginyalo join onge gimo. In politics anything is possible. Koro inyalo nyiso nyakwara mogi mane ni sani the next step mar ODM wuok bang' wuok e riwruok mar NASA en mane? Ang'o riwruok mane ma uchano loso to uchano loso kod duond bura mane? Riwruok mang'eyo ni chano en riwruok mar NASA mar ODM gi
gi Jubilee. Pod nitie technocrats who are working out ways. To riwruok ni wan be kaka ODM be nyaka wang'i kaka wa position ourselves. Emomiyo kaka koka MCAs koni nang'isi ni wadwano mondo Nairobi wang' ni ODM obed kod MCAs mang'eny. Koro nitie kaka wan be wago kwanwa mondo wane kaka wanyalo dhi mbele. Ogai mar ODM Raila Odinga kane oloso odiochieng' manyoro e kaunti ma Nyamira ne owacho ni ODM oikore mar timo TWAK kod duond buche manene riwruok mar NASA ka NC, Wiper kod Ford Kenya e loso riwruok manyien mar siasa. Ng'en director mara dhi ketonwa clip kama Raila ne owacho ni oikore mar timo loso riwruok manyien mar siasa kod jodito mamoko machon mag NASA moting'o Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kod Kalonzo Musyoka. Director mara thuolo en mari. Hiyo haimaanishi kwamba hatuwezi kuungana tena. Hiyo NASA kazi yake ilikwisha, lakini huko mbele tutakuja pamoja. Seche mane Raila wacho ni oikore mar loso riwruok manyien mar siasa kod Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula. Tiwinjo ka Musalia Mudavadi osebedo ka wacho ni dhibedo gima tek mondo oti kod Raila. Ne owacho ni ok onyal rule out, but ne owacho ni dhibedo tich matek mondo oti kod Raila kendo ko lose about issues of trust. Iparo ni unyalo tiyo kod Mudavadi kendo? Ok ane gima tek mano. Nikech kata moro cha ne ok en kodwa to ne waluonge mobedo kodwa. Ok ane gima tek nikech Raila is a force ma ka he has been making it alone. Koro moko gi gina additional. Ng'at manya tamre tiyo gi Raila mano ng'ama kia gimodwaro. Nikech politics en a game ma numbers. Ng'ama nigi numbers sani malo Raila okane. Mawikre matiyo kod former NASA principles. Waikre matiyo kod gi ka giyie tiyo kodwa. Mano the party NEC bro decide. Ng'amo yie to warwako jite. But as it is, ng'ata ma ong'e kamochimo nyaka yie tiyo gi Raila. Jolony e weche mag siasa wacho ni ombulu maromo milion 5 mag Mount Kenya region ema dhi decide, gidhi bedo kingmaker this time around. Gidhi decide ng'ano mabedo ker ma pacho kaya. Ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka timo limbe e gwenge mag Central Kenya kinde mokalo. Juma mokalo ogai mar ODM ne orwake dala jatelo mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kama ne jo od bura mawuok Central Kenya ne osingo mar chako uso Raila maber kata chako tere ne jopiny mondo joganda mawuok Mount Kenya region ogone ombulu e yiero maduong' mabiro. Iparo ni Raila ni kod thuolo maber mar yudo ombulu mag oganda mawuok Mount Kenya region? En gi thuolo maber ma yudo. Mano tanya confirm ni ne en gi thuolo maber ma yudo nikech inwang'o ne ka gin milion 5. Kata wanwang'o mna 2. Pod bro medo wan nikech king'iyo ombulu mane Raila nwang'o election mokalo cha. Pod en kodgi. Koro kimedo ne 2 dongo telo ne Kenya. Okuche gi be bro gocho no. Nikech wan be wase gocho nigi. King'iyo historia mar Kenya. Jaramogi notamre no kaw telo nyaka Kenyatta wuogi. Kenyatta cha ne en Okuyu to Jaramogi Jaluo. Mano ne wakonyogi. King'iyo mariga 2002 Raila no wacho ni Kibaki tosha. Sama no wacho cha donge nong'en Kibaki en Okuyu. To ne wamiyogi. Kaji no wacho ni Jaluo kod gocho no Okuyu. Ne wagocho ne kar rombwa. Iwinjo. Omiyo sani ok ane gima tek gin be gochonwa kar rombgi. Yiero madundo mokalo ma Kiamba kod Juja,
jo oganda mawuok Mount Kenya ne ok goyo ombulu ka gikwedo yachung' mar Jubilee. Ne gigoyo ombulu ka gikwedo go handshake kind Raila kod Uhuru. Ne gitimo gima iluongo ni protest vote. Koro ka watiyo kod Kiamba kod Georgia ka ranyisi, wanyalo bedo kod adiera mane ni jogi dhi siro lwedo Raila Odinga yiero maduong' mabiro. Kata mano, kata kwang'iyo wach Kiamba, kata Kiamba no bende ena kare nikech ne gigocho about 45%. Ne wanuang'o 45%. Sani ka Raila nyalo nuang'o 45% mar milion 5 no, to we are home and dry. Konya nuang'o kata mana nus mar gine no from Mount Kenya, to jimoko gimiye kaka nomiye cha. Aneno ka odhi kao telo. Mana ka walosi siasa mag Mount Kenya. Political pundits wacho ni mondo ikaw mbulu ma Central Kenya nyaka wamigi running mate. Ng'ata madwaro kaw mbulu mar Central Kenya nyaka migi running mate. Obed Jalup Ker William Ruto nyaka kaw running mate mare kok Central Kenya. Obedo gai mar ODM Raila Odinga. Iparo ni ng'ano ma ogai mar ODM Raila Odinga nyalo gwelo mondo obed running mate mare kok Central Kenya region. Okang'eyo no nyalo kaw nga, to ene ma ong'eyo Raila ene ja siasa mosedak e siasa, kende ene the longest serving politician e Kenya sani. Okane kan tie ng'ato moinge moseserve moloye. Koro en ga lot of experience. To oboyo yiero ng'at mohero, kata ohero Peter Kenneth, kata ohero ng'ano. Mano choices gin mage. Okanyal wuoyo mano kabisa authoritatively, but en ema obro yiero ng'at monyalo tiyogo. Aneno ka director mara nyisa ni thuolo marwa urumo. Ere wach mane mogik minyalo wego ni Kwaramogi? En mana ni wakaw ombulu wang' ni ka jakom dhi to wa make sure ni wagocho 100%. Jopiny okaw ombulu wagochne. Kik wawacha ni jakom osedhi to podi ok wakaw ombulu. Nyaka wakaw ombulu nikech percentage wa ma joma onge ombulu bende oseidho sana. Nyakwaramogi iwinje maler ne watwak achiel kachiel kod migosi Joseph Ndonji ma en MCA ma Umoja 2 ward e kar od bura ma Embakasi West, kendo en MCA makende mar ODM e kar od bura ma Embakasi West constituency, kendo en jakom MCAs mag joluo mane Nairobi County. En jakom mar MCAs ma joluo ma yudre Nairobi County, kendo jakom ODM e kar od bura ma Embakasi West. Aloso kod ng'ato mapek. Koro iwinjo ote momi wakaur ombulu makochopo kinde goyo ombulu. Kik wagodhogwa e social media kata e public rallies. Ombulu ema dhi tama ni ng'ano ma iyiero ka ker e yiero maduong' mabiro. Kogigi kanyo emachopo giko twak mar odiochieng' ma kawuono ka Ruoth oriti, kendo rita to arom kendo odiochieng' machielo. Elo directors maga kod cameramen maga aduoko nwero kamano. Ibed go kinde makare. Nyinga Chris Owino.